tamalo 100 kidonjo skunde mag sekondar ndiye achiedh nade mabiro kode kuom ranyisi sigana mawinjo mana sani. Ma en achiel kuom jogo mantiere kinde maloseni ma ok yudo thuolo mar donjo e sikundegi mago mag sekondar mano luongie. Debed ni rem tie kanye wan gi omenda monego bed ni ichwalo nitie ting' mar janyuol jomopogore opogore seyo jonyuol kata gik mopogore opogore janyuol odhi omany basari odhi omanya ni chenro mopogore opogore adier nyalo yudo ni osetemo kata manyo gi duto ok oyudogi. Pok mar CDF kata mar basari ni debed ni kata ka ipoge bende rango gik machalo kamagi koso gin okenge moko manya bedo ni oketi amana kaka sirkal dwaro ni mondo mi opogi to gima timore ground bedo mopogore. Kuni vijana ujende makauno brokoni ni vitu kwa ground ni tofauti. Adiere gimita mawacho nikech hata mondo mi kikachopie wachi mar pesa nikech ang'eni se pogo gini yang wang'ane capitation ang'ora to koro mar siro japuonjre ka ni oko mar japuonjre ni ng'eni ka japuonjre ni oko koro kata capitation pod ok oyudi. Kata ikelo wach mar basari ng'eni adier wan kaka timo nyanonro mwasebedo kwa timo elimu bora wakoni adier okonego bed ni nyathi bedo oko nikech pesa ma odhi godo skul tame nikech wasefwenyo ni pesa oseketi ong'ing mathindo thindo oketgi ni mag basari ka ofisi ni nigi basari nwakoni kawauru pesgi duto mondo ukete National Education Fund mondo mikanye makoro igolo pesani ok kal go through ng'ato igolo pesani titere skul nikech skul nitie gima dwarore ka gin jotije mantiere e skund chaendi midwa ni mondo mi ochul pesano dhi bedo kanyo ka en gik mag somo midwaro e kuro pesano dhi bedo kanyo yani mahitaji madwarore e skul mondo mi quality education odhi mbele. Nwako ni pesa gi eki mong'ingi oket moko nitiere gi MCA moko nitie gi governor moko nitie gi woman rep moko nitie gi the National Assembly member mjumbe ma constituency nyaka kata senate bende neno ka moko ne koro gimbe ng'eni kaka nedwa ni mondo mi omigi ni yudo ka empotem mondo mi oyud ni obede gi basari moro matiende ni wakawo basari mondo watigo kaka gima dhi konyowa e timo siasa. Koro wakoni wek timo mano nikech dhi miyo nyithindo mang'eny dhi bedo oko omiyo adieri estimates wakoni tima ni costing malong'o mondo mi ing'iyane ni mondo mi puonj nyathi achiel obed ni en PP1 obed ni en grade 1 nyaka grade 3 kendo grade 4 nyaka grade 6 nikech levels go nitie pogruok ibro yudo kata subject areas margi tie subjects mobro dwaro gik moko mang'eny kata ka japuonj ni e class to dwano display atiene ni nyalo dhi office the headmaster kata headmistress mondo mi okoni mae plan mar gik adwa puonjo godo jumani tiyudo ka nitie pesa minyal kaw midhi ng'iew go gigo. Koro akoni the learning needs mag nyithindo gi level mora obed lower primary no sewacho upper primary junior school to gi senior school ibro yudo kama gose bedo costed tinyalo koni koro pesa ni koro kare ikele nango and ideally costing neno ing'eni pokotim malong'o nyaka kawuono buko ni pokotim malong'o yudo ka janyuol pod nigi tabu ni to ere kaka idwa ni mondo mi achul pesa ni to samoro owinjo bende ka e diere ka sirikal wacho ni day school free secondary nitie free day school tase koni ni pend chik ting'eni oseng'ado ni en free and compulsory en nani mano okwalo kuri ng'eni gima discuss ni what discuss gima tok chik to ema timore kama keto mondo mi wabed ler ne jowinjo chik ma Kenya chik maduong' oketo ni nyathi mora mora onego beni ni skul kendo somo onge gimora mora mikoni ni mak mana ka en gi pesa mak mana ka en gi mak mana ok mago koketi koni nyaka nyathino bed skul mondo mi osom. Koro tich sirikal en ng'iyo ni mondo mi nyathini obed skul ang'o modwa ni mondo mwaketi kata ere kaka wakonye mondo bed skul. Koro miyo mane gima pend chik wacho but gima watimo sani to pogore gi mano kich sani emiyudo ka nyithindo dong ni dala ni gidwaro fees sani emiyudo ka nyithindo moko kaka mane oseket ni mondo mi report en pok oyudo kata thuolo mondo mi odhi report
nyathi aina ni ing'eni mondo mi yud kaka ikonye mokwongo nyaka hakikisha ni time mosedhi sani wadong' gi chiegni juma achiel gi nus to nyithindo loro donge en jumbe ariyo yes jumbe ariyo but the practical work magidhi somo go en juma achiel gi nus mondo mi gilor matiende nyathi mantie dala ng'eni tam mokwongo oseweye ko adiera gima onego bed ni timore wadwaro ni a mechanism oket ma sirikal mar county gi sirikal ma national gitudore kendo giwinjore ni ere rieko mwahakikisha ni nyithindo duto te nitiere skul. Kleo nitiere seche mwawacho nyithindo manotimo penj klas 8 kata ok odhi. Nitiere nyithindo moko bende ma ng'eni gin kata penjo na ok giyudo nafasi mar timo. Nitiere nyithindo ma kata na thuolo mar donjo skul no pok giyudo nyaka sani. Kidhi statistics ma UNESCO nogolo 2023 ikoni Kenya ka wan gi 2.5 million yani milion 2.5 nyithindo ma gin iluongo gi ni out of school. Ing'eni nyithindo gi gin haki mar kata ratiro margi ok yudre gi nikech samoro gintiere nam, samoro gintiere bath ndara giuso rabolo, giuso nduma, giuso njugu. Samoro ginemo ketgi gitiyo ne jok moko e udi. Ineno kao nyathi keto ot ni koro house help gik matimore kamago. Omiyo nitiere gima pok watimo mondo mwahakikisha ni kata na nyithindo ma pok oyudo thuolo mar timo penj mondo gi transition kata gidhi e level machielo. Nitie moko mantiere oko completely. Mago achiel kuom gik onego bed ni sirikal duto, sirikal mamalo kata national to gi county ng'iyo ni nyithindo gi nitiere skul kendo giyudo somo malong'o kendo ka gin e day secondary school gin nyathi ma ok onego bed ni nitiere gimiluongo ni fees machandogi. To nitiere distance ma giago ka gidhi e skul. Nitiere nyithindo moko mawuotho mabor sana matiende ni ok onyal wuok sa lunch moringo dog dala mondo oyud migago. Onego bed ni skul gi jonyuol man kanyo ng'iyo rieko ma nyithindo gi yudo go. Nyalo bedo go skul ka lunch kanyo. Nitiere bura moro mane achopie mar International Teachers Task Force mane gigolo report, global report. Kato iyudo ka gigolo global report no gikone ng'eny pinje sani kuro ng'iyo ni nyithindo at least onego yud a minimum mar 2 meals e school. Nie ka nyithindo go nyalo settle mondo mi puonj odonjnegi malong'o. Matiende gikoni ka nyithindo gi odonjo skul sa 4 onego giyud breakfast e skul. Kendo ka gik sa 7 giyud lunch. To the host country ma South Africa ting'eni gin sani kendo kuro gidwa ni nyithindo go sa 10 kapok giwuok gidok dala cha. Gin nyithindo ma bende oseyudo migago moro ma ka gidhi dala kata ok oyudo gimoro dala to kiny oduogo kapod otegno. Matiende gin gidwa golo responsibility kuom jonyuol nikech jonyuol gikoni ng'eny jonyuol nigi tabu gi economy mosebedo ka nitiere. Iyudo ka nyithindo nitie madhi ot to ka giduogo onge skul ni ema samoro yudo ka ber ni nitie. Kleo brokoni ndalo mane ng'eni chamo iluongo ni maziwa nyanyayo. Aina madhe. Ana madhe to chagno ni yudo ka kwadhi e skul seche mipoge e kindwa ka nitie nyithindo ming'eni en kako poge no ineno kokodwa madhe. Kech udwa dhi kode dala mondo ang' odhi okony ji mabet lach. Koro nitiere gima nyithindo dhi through monengo bed ni kony monengo bed ni yudo negi. Maka nyathini nitiere skul kaendi to wach mar chiemo migagono en very important. Pinje mang'eny kaluwore gi research, kech research gibedo coordinated kata gi Global Partnership for Education, UNESCO, UNICEF, gikoni kamora mora ma chiemo imiyo nyithinde skul. Attendance, gichako gi enrollment, ni malo moloyo. Kuonde ma gigo onge, emiyudo ka enrollment ni piny. To kendo retention en ni mani osike odhi skul pile kendo odhi nyakotieki. Mano bende ni malo. Kendo iyudo gikoni quality nikech nyathi
osomo ka ok en gi tabu mang'eny ahinya. At least ng'eni ka bundi bende ni maber. Koro wich bende nyalo tije mo. To samoro nyathi nitiere kanyo to yego kulu mang'eny. Ichonge gima ni kuro. Iluongo jaluoko ni nyembechi wak. Omiyo chiemo ni ni the school feeding. En gima important. Jomoko kiwache to kikoni ni mano wach ma onego beni wawacho gi dala. Nyithindo kantiere rieko minyal migi godo feeding kada food. Onego beni mano timore. Bro konyogi e retention.